Machiegni nyakoro Mgajwang' odhiyo makawuono asingoni ni wachako kod nonro man motenre kod tuo mar ayaki kata kedo kode nyaka ne oyudre pacho kae. Higa 1984 lendo nochopo ne Jo-Kenya ni kute mag ayaki nochopo e pacho kae kendo ne ofwenyo ng'ato mokwongo. Kiondko nogoyo Jo-Kenya kendo luoro nokwako piny Kenya nyakoro Mgajwang' makone gi kocha ka kwede nomedre e kinde matuono to ne medo landre. Jochiw thieth mayudre kama tek to ka ok ging'eyo yo mana ginyalo reso godo midhiero ma kamano. Oganda ne tho bang' gamo kutego kendo mano ne okelo luoro. Sani Kenya osego higni 40 nyaka ne tuono luare pacho kae kendo okenge osebed ka iketo mag tieko midhiero mikelo kod tuo ni nyakoro Mgajwang'. Nwanyisi ni waiko ni nonro mano motenre kod kaka landruok mar tuono osebedo. Nitiere report mogol gi duol makedo kod tuo ni e pacho kae NSDCC report manogol 2023. E report ni nyakoro Mgajwang' gwenge ma Nyanza motelo e landruok mar kute mag ayaki ka Kisumu County nitiere kod ji mantiere kod kute mag ayaki maromo 135,550. Landruok mar ayaki e kaunti ma Kisumu ochung'e 11.7%. E kaunti ma Homa Bay ji mantiere kod tuo ne gin 109,786 ka landruok mare ochung' e 10.6%. E kaunti ma Migori ji mantiere kod tuo ne gin 106,3 kaeto ochung'e 10.4%. mano kanyo landruok mare ochung'e 10.4%. E kaunti ma Siaya nyakoro Mgajwang' jogo mantie kod tuo mar ayaki gin 93,368 ka landruok mar tuo ne kaunti ma Siaya ochung'e 9.8%. Bende kapod wang'iyo landruok mar tuo ni kotenre kod report no mar NSDCC 2023 atamalo mar 54 mar ji manyien ma ogamo ayaki nitiere counties machalo kod Nairobi, county ma Nakuru, Homa Bay, Siaya, Kakamega, county ma Kisumu, county ma Migori, Uasin Gishu, Mombasa, Kericho. Ka pan nyakoro Mgajwang' thoth jogi gin nyithindo gi rawere masani higi nie kind higa 10 kod 19. Kwa dhi mbele kabine pod wang'iyo report makamano nyakoro Mgajwang' rawere magamo tuo mar ayaki hikgi nie kind 15 kod higni 34 kama en atamalo maromo 73. Nyithindo mano gamo ayaki e tuo mar higa mar 2023 kwan gi romo 3,743. Report makamano bende nyiso kacha ni nyithindo matiyo gi yath mar ART sane kwan gi romo 48,000 e pacho kae. Landruok mar tuo ni koya imiyo nyaka nyathi. Kaluwore gi report mag 2023 en 7.4%. Higa mar 2013 ne en 10.4%. Ma en dok chien nyakoro Mgajwang' higni 10 bang'e manyiso ni Kenya go okang' makare eno ni tuoche mag tuo makama ok olandore koya ir min nyathi kodhi kuom nyithindo matindo. Nitie medruok radok piny mar jogam ayaki 2013 ne gin 101,448 ka higa mokalo mano higa mar 2023 ne gin 16,752. Kon makama bende odok piny gi 83%. Ma ranyisi en ni geno ntiere kendo ma en mijing'o mar ne okenge mikawo mag kedo kod tuo ni dhi makare kendo gin gik mowinjo bed ni medo kasi kaka ndalo medo dhi. Ji machamo yath mageng'o teko mar ayaki gin 1.377 1.377 mano oganda matiyo kod yedhego nyakoro Mgajwang' ka ji matho nikech ayaki odok piny gi kata ji matho nikech koro ayaki odok piny gi 48%. Bende wang'iyo landruogno kapod wagoyo report mar NSDCC kedo gi tuono. Ji matiyo gi raboyunga omedre gi 14% ka bende tiyo gi yedhe mag PrEP ochung' kacha e 10%.